Okay, erokamano ahinya. Nitiere gimoro ma awinjo kuriworu ni ma en tuk kwano. Rigathi Gachagua onyiso ywak ni ka opo ni en oganda jo God Kenya ema obiro kanyakla ma ng'ato oyudo owadgi moro mawuok e God Kenya tiwacho ni mano en siasa mar dhoudi. To ka ogendni mamoko timore kaka mano otimore e kind Gideon gi jatend piny, to mano koro en mar riwo piny Kenya. Ang'o momiyo Rigathi nyalo neno gini e yo machalo kad mani? Ka en ema uromo gi jomoko monyisogi ni un ogandana kata oganda mar ogandani, wawinjo wawuouru gi duol achiel ka wadhi nyime, wabeduru kanyakla. Tiwacho ni in in ja ukabila. To ka koro jomoko time to ineno ka gima en gima koro riwo oganda Kenya mangima. Ang'o matimore maendi? Eri kaka un jonon siasa. Uparo ni Rigathi Gachagua temo nyiso ni igoye agoya to en owuon en bende ochal mana gi josiasa mamoko. Erokamano George. Siasa gore mokwongo e alwora mari ma pacho. Alwora ma Rigathi Gachagua wuoke en wi got Mount Kenya. Alwora ma William Ruto wuoke en mwalo Rift Valley. Alwora wa gi Mark gi Raila en Nyanza. Alwora Kalonzo kocha. Nyaka ichak dala. Dwacho ni politics is local. Mano ema awachono. Atemo wuoyo mondo dani oyuda. Ok adwar nabuodh kisungu ka Mark. Omiyo waduog e wach. Yes. Rigathi Gachagua, jodongo machon ne go ngero ni chieng' iyoyo gokinyi, chieng' mokinyi emiyoyo, chieng' modhiambo idhironega mana jaduong' moro ma tuo nego. Koro jogot ofwenyo gi Rigathi Gachagua ni makosa mane gitimo, ne gidonjo e tich gi William Ruto ka gionge matokgi mane donjo kodgi e oula cha. Emomiyo giduogo e matokgi koro, koro gin gi matokgi miluongo nang'owa chieng' mokinyi miluongo ni DCP. Jubilee ma ncho Uhuru otiyogo cha koro en chieng' modhiambo midhiro ne jatuo. En sani ja Kikuyu ok nyal oye. Ooyo Rigathi Gachagua keche ma owuok ni nyalo omo gimoro kel. Uhuru nyosetiyo meke higni 10 oonge. To bende mano ema anyalo wacho go ni kaka ineno wabedo kae Mark koda an. We koro akelni gini e kidienywa marwa mathurwa mondo iwinje maber. Dwarore ni kik wase jowa mane okwongo odhi omakore gi Ruto e DCP, iluonge nang'o chama ucha? UDA. Ok adwar ni wasegi nikech sama ne gidhi gikwongo no, nitiere olemo ariyo adek ne giduogo godo. To nikech Ruto ne riek, kanosenwang'o ni URP ne cha Uhuru nosedhi odiyo kuondene ma mopondo moloro, to ofwenyo na a wuoni mani maka to duog gi gire, owuok gi ang'owa gi UDA. Political parties gi ichako gi ga mondo yomb kodgi yiero. Adwa ni idog ane chien ing'i kane Kibaki gini jowuok e KANU giwuok e NACO biro chako chama ne moro niluongo ni PN ang'o? PNU. Dweche auchiel to ji dhi e yiero to yombogo. Ae Uhuru obiro gi chama miluongo ni TNA. Higa achiel to TNA no ochake mana mar yombo ang'owa? Yombo ombulu. Oyombo go ombulu odonjo. Gichak giloke obedo Jubilee mana mar yombo ombulu 2017. Ruto biro gi mare miluongo ni UDA nyoyombo go ombulu. Wan wan gi marwa moro iluonge ni ODM. Sani inyalo winjo ka gin gi gimoro ni ODM at 20. Eh? Ni koro en celebration. To en celebration mar ang'o to pok oyomb kode ombulu? Idwa celebrate ni in iyombi ga nyaka nuchak chama. Koro mano e celebration moket go jowa. Political party en gir dhi yombo go ombulu. Kanyo tamiyo Ruto marks ahinya. Inyalo po ka kata 2027 odhi biro gi gimoro ma kendo samoro UDA ni. E siasa to Ruto ni mbele, tich emotame kaka president. Tich emonwang'o ka tek. But adwaro ni wawinjre ni Rigathi Gachagua cha Jodalagi sani nene ka chieng' mokinyi. Ibiro mana ir wuonwa kikadho kuoma. Mano dongo wach e muma. Mano e Rigathi Gachagua kawuono ne jothurgigo. Emomiyo ineno piny owacho o deploy machinery moro amora e by elections gi. Nikech by election biro nyiso teko kata yom yom mar ang'owa mar piny owacho. Nikech ka kopo ni oyombgi to nyiso ni piny owacho yom yom. To katieko to adwa nawach niya, kata thurwa nyaka walok pachwa. Ok tong' wawuog sani niya, ni wanego imbe gi dhok, mon, mon, mon odhi e chiro niya, ni, ni, ni wadwa celebrate ODM at 20. Ni gin nyaka ne chake, gin iyombo gi ga ayomba. To koseyombgi, to giriwore gi ng'ama oyombo. Gin iyombo gi ga ayomba. Ni ODM at 20, losing elections consistently. Mano ok wanyal celebrate. ODM pok orumo, en duond bura ma pod nitie, onyalo yombo kata e yiero mabiro. Nitiere kombe ma ODM osetere ji mani kod teko ma nyalo betie. Duond buche machon manochak gi manobedo e kinde mane ikawo piny Kenya loch mar Jawagunda. Nitie manoko oyombo to ne gin agina gintie jogi bende nitiere. George, pinye moloko chal no kia winja maber kaka aomo ni sigana no. Kaka yaomo ni sigana no. King'iyo piny e alworawa mar Kenya ka gi siasa. King'iyo alworawa mar Kenya ka gi siasa, tiyudo ka dhoudi modong' gi te go mbak siasa ne nyithindgi ka gichako kawuono gidhi kiny. Okay. Thurwa kende ema kawuono pod idwa pim ni siasa gi jogo manosetho higni 50 kadok chien. Okay. Ni, winja, koro adwa ni ing'e niya, ka higni 20 ombulu maduong' cha mimanyo Goldi cha en osetamou higni 20. Onge ono manyalo wuok. Emomiyo iyudo jogi koro wacho niya ni mbele ka kirom gi moko na wan koro ok wachung' wan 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 gi Ruto. Okay. Dr. Mark Matonga.